Migori. Ka oro medo tieko geno ne jopith jamni alwora ma Wajir, piny owacho jiwo jodak mondo odonje pur kaka yo mar resruok. Jagoro mongirore migawo mar pi kod chenro mar koyo pi e puothe Paul Rono nyotimo limbe e puothe mikwoye pi e alwora ma Habaswein. Ijiwo jodak mondo kik ket mwandugi duto e pith jamni kendo gichak puro puothe ma oyange ni nigi lope ma omew. Ray Polo nigi ler mathoth. Oro makech mosenano chakre dwe mar 10 higa mokalo osejuolo midhiero mathoth ne jodak ma Wajir kod counties mamoko. Oro masilili medo yweyo jamni ka jodak bende medo dar ka gimanyo pi kod chiemo e gwenge moko. Jolony to wacho ni lope manie alworano omew mak mana ni gin kod riyo mar pi. We have a fertile land, we have water. It's only us to change our perception, mentality, work hard together and see the way forward. Riyo makoro piny owacho kuom tudruok kod riwruoge moko temo tieko mar bero pur e alwora ma nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Jagoro mongirore e migawo mar pi kod chenro mag kuoyo pi e puothe Paul Rono nyolimo puothe ma weggi kuoyo pi e alwora ma Habaswein kendo yango kisima e alworano. Rono wacho ni piny owacho chano kunyo yawo madongo mar neno ni jodak ochoko pi manyalo konyogi e pur kod chenro mamoko e ute kata e ohandgi. It is a clear indication that if the government will go ahead and make sure that the mega dams are constructed and we also drill boreholes in high-yielding places, then we'll be able to support the communities to grow their crops and also for both domestic and also for the upmarket. Kaluwore kod lokruok mar kor lwasi momiyo oro pod lich, ikwayo jopiny mondo odonjie pur kendo oti kod pi man machiegni kodgi e kuoyo puothe mar nyago cham malong'o. This drought, livestock is not the way to go. Agriculture is the best way to go. This is a sleeping giant. It's not only horticultural food crops that can grow here. Cereals like maize, sorghum can also grow here. Alwora ma Habaswein nigi puothe ma ji opure cham, alode kod olemo mopogore opogore. So Kenyans have to see that also northeastern people can go farming. And today you can see the reality. We have different types of fruit. This is pomogram. We have citrus fruits. We have green grams. We have maize. We have onions. All sorts of vegetables and fruits. We don't want to beg every year in, year out for donation from other people. We can feed ourselves, Wajirians for Wajirians. We can feed the rest of this country. Ijiwo jodak mondo yar badgi e pur mar reso midhiero mar kech ma osiko nurogi e kinde mag oro. Ray Polo, Ramogi TV. Kawuok e weche mag oro en riwruok mar jo-scout ma pacho ka kawuono dhialo odiechieng jo-scout e boma ma Nairobi. Nyasino ma oyor gi jotelo mopogore opogore mawuok pacho ka kod pinje ma oko ng'iyo mar chiwo